Tim mar Siaya Rangers Football Club e joloch ma higani mag tuke mag Ulaf Annual Tournament ne rowere mantiere bwo higni 20. Siaya Rangers FC noyudo osimbo makamano bang' loyo Atlanta FC gol 1-0 e final. Unyolo Starlets noloyo osimbo mag jok mamine mano bang' loyo Alego Queens gonde 4-0 eka Nyakongo FC noloyo rang'iny tuke mag nyiri mantiere bwo higni 15. Patron mag tuke go Edward Okel nolero ni tuke go nobagi mar konyo e geng'o hiemo hiu kachiel bende gitayo rowere mathoro donjo e mahundu kod yedhe mamero ji. En mondo waduang' nyithindo mathindo mani koro gweng' mago opira tok negi mondo wamigi platform minyalo negie kata ginyalo nwang'o go kony koa kuom kony machulo school fees secondary school kata moko nyalo nwang'o timbe monya tugoni kowe Ulaf kaendi. Gimachielo kendo miyo ne waketo nyithindo gintie sani iye mohiu iye ma nyithindo mako kani podi gikoromo dhi tournament gologi e mano. To waseneno ka weche osebedo maber nikech wasebedo kod chokruok makende ka wakelo community kamoro achiel mondo nyithindo ogo opira kendo nyis tekogi e football mondo gitim ang'o mondo gichop ka gibedo ka gikonyre to giwe weche moko mang'eny like madho njaga kata nyiri mako ich chon kata nyiri dhi tedo